kuon weche manyien mwaikoni. Oganda mawuok e sub county manyakach kawuono chiewo gi mor malich mokalo. Jawinjo neno nyasi mapek malich mokalo mobago odiochieng' ma kawuono. Tarik 29 dwe mar achiel higa gana 2022. Jawinjo neno nyasi mapek malich mokalo mobagi e gweng' moro miluongo ni Kamnua mayudore sub county Onogo manyakach county ni mano ma Kisumo. Jawinjo neno nyasi mapek malich mokalo kakoro wachore ni nyasi ni obagi gi moluor Migosi Collins Apuoyo mabende ni e chung' mar laro kom od bura mano manyakach gotiko mano mar ODM mabende sani idendo ni Azimio la Umoja. Jawinjo neno nyasi mapek malich mokalo kama wachore ni oganda orwak mowuok e tung piny kendo konde duto kamoting'o jogo mopogore opogore ka korka weche mag migago bende ok owe oko ka dhano chuo chiemo maratari. Jawinjo na an masomo weche manyien an bulo sose a chiemo manyaka madho soda makolo na alaka gi ragwar. Jawinjo neno nyasi moywere gi jotelo mowuok kuonde mopogore opogore kaachiel gi welo bende mowuok kuonde mopogore opogore kamoting'o jangolo mar Auma Onyi Papa Jay, Fredi Jakadongo mabende osebedo kamoro oganda malich mokalo to wiwa ok wil gi MC Onyulo mano jakomedi mar Auma e Dala FM 98.8. Nyasi ni pek mokalo luwore gi moluor Silas Odhiambo, Jojo Soti, Okwacho Koth, Jared Nyagwange Onyi e kind jogo mamoko. Inyalo paro ni Collins Apuoyo osebedo katiyo matek mokalo ne oganda mag jonyakach. Inyalo paro ni en jatelo mokwongo gero kambi mano mar mogo e South Nyanza kata e Kaluo kama ngima. Apuoyo osebedo katiyo matek nyakwara mogi e Jwang' ka weche mag pi bende ok owe oko. Weche mago mag somo kakoro to we amiu e gigo ma Apuoyo chano timonu joka mama. Apuoyo chano timo weche mopogore opogore. Apuoyo chano bero kambi mano mar loso mogo maloso mogo mamit mokalo makichwe yudo gi kuon omena ling'ore to koro wet pek maratari. Bende Apuoyo chano ting'o weche mago mag somo ka wachore ni nyalo paro ni Apuoyo pok oyudo telo to gi samo wuoyeni nyithindo madirom 15 osetere university. Komachielo nyalo paro ni Apuoyo chano ting'o weche go mago mag pur, weche mago mag mine mar konyo wa mama mabende timo ohala mopogore opogore. Kinyalo paro ni jogo mong'ol bende ok owe oko. Apuoyo osebedo katiyo matek nyakwara mogi e Jwang' kochano ni kadiponi oyudo kom ni mabende wan gadier ni odhi yudo. Weche mag thieth odhi ber e okang' mamalo kakoro to wach maber molich mokalo ni jogo mayude bende ok owe oko. Japiko kaachiel gi mod liete to kod nyithi kiye kaachiel gi chuo liete. Iwacho ni Apuoyo tiyo matek mokalo nyakwara mogi e Jwang' koganda duto mawuok e sub county Onogo manyakach oramo koumo gi piny ngungung rara tata gitera Apuoyo e telo kakoro to giramo ni koromo tarik 9 dwe mar 8 Apuoyo dhi bedo negi MP mano manyakach. Wach mamit mokalo nyakwara mogi e Jwang'. Jawinjo na weche thoth malich mokalo lakini gi kanye mwadi ng'ado godo winjo weche manyien malak sechegi. Jasomo ne bulo soso wuoda ero pien dhano kirudi ng'e chonge kuome. Oriti nyakwa chakwa go odiochieng' machielo. Ero uru kamano. Pamne uru jalendo yawa.